Wantiere ka gi jate mane en jatend migawo mar somo George Magoha ma bende ne ong'ielo rengo. Chenro mar ik mare pod dhi nyime ka bende odiochieng' ma kawuono mane en jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta kanyakla kod jotend migepe machon. Odiochieng' ma kawuono ka noromo saa 9 mar odhiambo, gibiro bedo ka gidhi e dala mar mosenindo George Magoha mar tero ote margi mar kuyo gi lit mano ne familia mar mosenindo George Magoha. Koro odiochieng' ma kawuono ka jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta gi lange mano jotend migepe machon mana tiyo e bwo tend Uhuru Kenyatta. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gidhi e dala mar Magoha mantiere kaunti ma Nairobi mano e gwenge mag Lavington mantiere buore Nairobi ka mar tero mos margi ne familia mar Magoha. Par ni okang' ma kamano biro motelo ne ik mar Magoha ma bende ichano tim chieng' ngeso mabiro ma bende biro bedo chieng' tarik 11 mar dwe mar 2. Pod wakwayo ote mag lit kod mos kuyo ne familia mar Magoha mano George Magoha mosenindo. Par ni owadgi bende noik mano chieng' ngeso mokalo. Kata kamano nyakwar Mgajwang'